Nakuramogi kamano marama intian gi geno ni odiochieng' mari nitie kare odiochieng' mar tich adek, odiochieng' mabende gwenge mopogore opogore Nyakuramogi chenro moko nitie ma ochung'. Gwenge moko bende chenro dhi nyime kaka pile. Waluo ma otenre kod weche mag ng'anyo ma obagi kod jokanyo mag kidienje mopogore opogore koting'o Azimio la Umoja One Kenya. Yoriemo mag nyamburko mating'o mwandu mag oloche kaachiel kod mabende ting'o jowuoth e bombe mopogore opogore tika ng'ikruok obedo e chenro mag ohala kaachiel kod wuoth kaluwore kod ng'anyo makamano. Wabiro limo moko kuom bombe Nyakuramogi koting'o bombe ma Kisumu, gwenge ma Migori kocha, gwenge mag Kisii, Nairobi ka e konde mopogore opogore mag Nairobi kod gwenge mamoko bende koting'o Mombasa. Omiyo gie sani adwaro ni mondo mi arwakni machiegni bed koro achakruok nyaka giko mag weche manyien mag migago kokalo Ramogi TV. Mokwongo oyud thuond weche. Ng'anyo mag Azimio la Umoja kod mag joriemb geche mating'o jowuoth dhi nyime e gwenge ma pachoka ka obila bende medo keyo jong'anyo. Chenro mag wuoth kod ohala orochore moko kuom bombe kaluwore gi ng'anyo mag weg matatu kod riwruoge mamoko. Kenya is also highly encouraged by the great interest shown by Iran in promoting technological and entrepreneurial innovation. Kenya gi Iran oketo winjruok mamulo moko kuom migepe ma pachoka bang' jatend Iran Ibrahim Rais limo jatend piny Kenya William Ruto. Erokamano Nyakuramogi, nyinga en George Bati. Arwakni machiegni kamodani mondo wang'iane weche mopogore opogore kotendre koda masenyisi ma en ng'anyo madhi nyime e gwenge mopogore opogore pachoka. Chenro mag wuoth kod ohala obedo kod ng'ikruok e boma ma Kisumu Nyakuramogi kaluwore kod ng'anyo mobagi kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya kod riwruoge mamoko ma bende ywak ewi pek mar ngima Nyakuramogi. Wadani mondo watudre kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo ma bende nitiere ka gi e kindeni mondo mi onyiso ni to weche mag ng'anyo nyaka gie sani chal nade Kisumu. Diponi nitiere kuonde mamoko ma ng'anyo ni ok timre e boma ma Kisumu koso mako e boma duto, to gin ang'o gini moseketi kata mosetimore manyiso ni jotenda kata riwruoge ma ochung'ne rito ngima oganda kaachiel kod apisas mag arita obedo akicha mar neno ni onge gimoro amora ma otimore marach manyalo kelo lal mar ngima kata kethruok mar mwandu. Millicent, koro gi thuolo en mari mondo minyiswa ni to e boma ma Kisumu ka ng'iyo ng'ei kanyo neno ka nitiere obila ma ochung' kendo bende neno ka nitiere kaka opang moko kuom kite matindo tindo apaya. Nyiswa chal kaka weche osebedo nyaka ne piny ru nyaka gie sani. Erokamano ahinya George Bati. Achiel kachiel kawuok e kar dak ma Jua Kali ma bende ma wantiere gi sani to kaluwo machiegni kaka ng'anyo ma kawuono osebedo e kaunti ni ma Kisumu. Okinyi mang'ich nochakore mandhem ka bende oganda ne pod onge kata jong'anyo go osi margi ne ok nen kata matin. To seche mane saa medo sudo koromo kanyo kar saa 4 mar onyango, wach ng'anyo nochako tedore ka kwachako gi Kondele. Jong'anyo mane owuok nochako lawre kod obila ma wanyalo wacho ni ne en ng'wech mar le mabende jathuma Owino Lawi no wacho chakoso mar oyeyo kod paka. Jogo ne rakore kod obila ka bende e seche mane sudo mbele kanyo bende alura ma Jua Kali noduogo tedore ahinya ka bende jong'anyo ne wang'o ne omoko mach kaachiel kod seche mane gavana ma Kisumu Angire Peter Anyang' Nyong'o chal ka gima ne en kod appointment kata ne en kod winjruok no winjorom gi jo-osiptal ma Aga Khan mondo timne thieth. Kata kamano kano chopi alura no mondo chop kanyo jong'anyo mane ni alura no endi ne otame kalo kane ochunge ni nyaka to kuongo wuok gi jopiny koko nyalo donjo kanyo yud thieth. Gino mano miyo jo-osiptal no bende otame ni ok onyal donjo kanyo yud thieth kaka ne gichano kalura ni ka odonjo kanyo to jong'anyo ne nyalo donjo kanyo kendo keth kata rocho chenro mane dhi mbele ei kare od thieth makanyo. Gie thuolo ni endi kaka inyalo ng'eya kanyo ineno ka nitiere obila ma bende opangore kanyo to en rakruok motedore manochakore kind saa 5 nyaka seche gigi kapod odhi mana mbele kaluwore ni jopiny ne otamo wang'o obila ka ne en rakruok ma gibayo kite giduoko iro malungo wang' ma bende ne ikeyo gi godo mondo kik gimuom gidonje chuny boma ma Kisumu giketh mwandu kata gige johala ma bende onge e ng'anyo ma kawuono niendi. Kaka ineno mano kamane kaka gidiro iro malungo wang' ka bende jopiny diro kite kendo chuno nyaka obila moko bende
otigi kidi ka gimedo bayo okonygi e medo keyo jopiny go eko. E seche machien kanyo kaduoki chien jotelo ma Kisumu kaendi kamoting'o MCAs, jalup gavana ma Kisumu kaachiel kod jotelo mamoko bende nowuok ka giwuotho giluongo oganda mondo owuog oko gitim ng'anyo manyien. Kata kamano wuodhno manowuok e yo od matin mar jatend piny Kenya kochomo apaya mochomo Kondele ne orumogi e kore kane ging'weya flyover makanyo kendo ne ok ginyalo chopo akek ma Kondele kaluwore ni obila ne ool kanyo mager kendo ne okichore karitogi mar keyogi mondo kigichop kanyo kod ng'anyo makamano. Mano ne otimore e sechego eko, gino manomiyo jogo noringo ateng'a ma bende kuma ne gichomo nyaka sani wakia ni ng'anyo gi mane gichano no eri bende ne onyago olemo kaka ne opange odiochieng' manyoro kane watwak godi ni gidhi time koso osi kuma ne giringo ka gichomo nikech oganda no kere kaluwore ni obila notiyo kod iro malungo wang' mondo kegi kaachiel kod gari ma oting'o pi ma ikuoyo ma bende lungo ga wang' kata dend oganda ma bende osiko kabiro ga e ng'anyo. Gino nomiyo jotelo gendo noringo ateng'a ma kuma gichomo nyaka sani pok wang'eyo ni to ndachgi ni kanye. Rakruok ma bende obedo ma bende pod ineno e alwora ma Jua Kali kaeni ne oweyo ka japiny achiel nogo tiende kod lisasi nyaka sani oyudo thieth e kar od thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Bende kaka no wachi kod migawo ma ochung' ne arita maiye ni ne ok giyudo andika manyiso ni odiochieng' kawuono nowinjo bed ni ng'anyo bedi. Chal ka gima Kisumu County kaendi ne oole obila kar romo mar neno ni jo Kisumu kowuok koko kaka ne gichano mar timo ng'anyo kod ng'enge ma bende ne ginyalo wuok oko kendo gimed ketho go mwandu oganda. Bende kamiti mar duond buch ODM nyoro noloso ka giwacho ni ng'anyo ma kawuono ne en ng'anyo ma bende ni dhi ter kochakore kod sub counties abiriyo duto mayudore county ni endi, kuma wayudo ni Kisumu West bende ng'anyo ma kamaendi ne dhi e nyime ka bende rakruok ma kagi kacha mach kaachiel kod ageng'a ma bende jopiny ketoga e apaya ne oketi e alwora no endi. Gie thuolo ni endi pod waluonu kendo wanyonore kaendi kata king'iyo loka kaka chiche yoka po kar alwora ma Jukali endi nitie jopiny kod obila ma bende rakore e mwalo gi kocha endi kuma inyalo neno kanyo ka nitie gari. Kata kamano sani gi bathe kono obila oserakore kod jopiny doko ginyalo gamo muya matin. Kata kamano bathe koni makaka siemo koni to yudo oge mar obila kod jopiny ana kaka wacho ni opoge ariyo Jua Kali kaendi nitie obila moketi kod obila moketi kod mani bara kod achui koni onge kata maginyalo yweyo kata olaw maginyalo muonyo onge kaluwore ni jopiny oketo gi tesre oketo gi ka ma onge kaka ginyalo timo. En kidi ma wang' ki wang' to gimbe gidiro tear gas ma wang' ka wang'. Koro mae e chal mar ng'anyo ma kawuono odiochieng' ma bende ne ochike ng'anyo mar chieng' tich adek ni endi e kaunti ma Kisumu kaendi. Pod wanyonore ka bende jal ma bende noyudo hinyruok no ang' pod wadhi luwo wach ni to chopo nang'o kod thieth ka ang'o giko dhiambo bende ang' nwakelnu weche kotenore kod ng'anyo e ma Kisumu ni kaka chalne chalo kako chopo kanitiere jogo ma bende ang' ne hinyre kanitiere gigo ma ang' dhi wuok mopogore opogore e ng'anyo ma kawuono ni. Kao kamano George Bati kionge penjo moro amora ta duoko ni e studio mondo idhi nyime mondo wambe wamed nyonore kani wang'eni to ng'anyo ma kawuono rakruogni odhi rumo nade. Kaka inyalo neno kanyo en rakruok makata obila jopiny ok muonyo law be onge ng'atno mabet ni nyalo yweyo kotenore kod rakruok ma kamano. Kao kamano Bati an kuomi inyalo dhi nyime kionge penjo mondo wambe wamed nyonore kaendi waket wang'wa machiegni wang'eni to chal ma kawuono ng'anyo ma Kisumu odhi rumo nade odiochieng' ma kawuono. Bati an kuomi. Erokamano nyamili Center Dhiambo kuomi walipot nyakora mogik inyalo neno kanyo gin obila ma oketo kuot e gokgi nyiso ni gitemo geng'o gimoro amora manyalo wuok kuom jopiny kabiro negi kawinjo ka nitiere muoch mar ombasa kata muoch mar tear gas ma bende dero ne jopiny. Millicent erokamano nyawa biro duogo kuom thuolo machielo kopo nitiere moro amora manyalo bet ni otimore e kinde ni ma kweth mopogore opogore obago ng'anyo kaluwore kod pek mar ngima. Nyakoro mogi wadani koro gik thuolo ni wadhi ane nyaka kendo kuom jafwambo marwa Eric Owenga ma bende nyaka gie sani en osebedo koluwo ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga chakre okinyi. Owenga nyaka ne piny ru en odiochieng' mane johera mag Azimio gombo mondo ng'eni to Raila Amolo Odinga owuok kod paro mane gibiro gin kanye sani kata no wuok kanye to dhi kanye chenro mage chalo nade. Odiochieng' ma bende ne giwacho ni gidwani giluong jopiny mondo mi owuok ka kwedo pek mar ngima kaachiel kod gik moko ma ok dhi kare e botelo mar jatend piny William Ruto. Owenga nyaka gie sani inyalo nyiso ang'o kaluwore kod kaka Raila Amolo Odinga ochano odiochieng' ma kawuono mar ng'anyo kod kweth mar Azimio?
mana kaka wachono bati awinyi malara hinya mana kaka wachono kendo abiro ni kaw kuma chiel kuma pize maga ogai maraz mira la molodinga e bonarubi kaka makmano ka wan kod chia hinya ma wachone makanye to gimang'eyo ni odich makawuono mana kaka nyoro dinga kod lange owacho ni kawuono ok gibidok chien kendo gibodhi nyime kod bago ng'anyo mar sundo piny owacho mar Kenya Kwanza motelo kod jatend piny William Ruto mondo oket lokruok moko ahinya manya kelo ngima mar odok piny gie sani. To gokinyi ne watemo yudo thuolo bochopo nyaka ya lap kata e kadak mare makaren makmana ni gie sani ne wayudo ka obila tayari nosechopo kanyo kendo gini idhora kacha madonjo ka Odinga mana e dalane makaren keche gitemo neno kaka Odinga bro wuotho koke e pare makaren mabe giparo ni kanye manyo oninde mana mar temo ridone mondo kik ochope chuny boma Nairobi keche nya paro ni maber ni odhiambo manyoro jatend obila mathuruka mano Jafet Koome nyo kumo romo moro amora kata wach mang'anyo kwacho ni nek giyudo report mangiso ni ng'anyo bodhi nyime. Koro en gima gitemo timo to obila luwo gi kageka ma ok giwuoga piaya mar ngiso ni to gin kanye. To gimwang'eyo kalure kod jogo machiegni kod Appease Odinga mochung' weche mag tudruok ne gikono ne kata gin giwegi ok ging'eno Odinga ne kama nade makmana gin kod geno ni obiro wok sa asaya kendo obiro chimo e lap ma Kamkunji kama bende gie sani wasayudo gima dhi nyime en ni obila nosechopo kanyo bo kiro iro malungo wang' mar keyo johera mag Azimio manosechopo kanyo. Koro gimang'eyo ni wan kod rito kuma wantie gie sani wan kod rito ni to Odinga bro wuok kaa to obro chimo kanye makmana ni pod ok wang'eyo ni Odinga ne kama nade kata nyawo nindo kanye kata obro wuok kanye ok wang'eyo mano bati kanyal riambo makmana ni wan kod geno ni onya ok sa asaya monde kuma ne ogeto chope ne en alap ma Kamkunji mane alora ma Shauru Moyo kuma ne odhi twake kod jopiny to mana ka koni ni obila bende nosechopo kanyo botemo keyo johera mag Azimio ma chopo mane ochopo kanyo. Gimang'eyo ni e pare ma Karen obila gie sani ne kanyo kendo nitie obila man kod uniform kaachiel kod obila morwako lewni mag raia manie alwora kanyo. To kiwuok e dala Odinga kuma ne wawuokie gimo sa 6:30 kama nyaka apaya ma Ngong' Road no te kabiro nyaka apaya ma chopo moro dhi Kibira to moro biro Yaya alwora go te nitie obila mokwor kanyo ma orito neno nto sapar mar Odinga bo chopo kanye kidhi apaya ma Lang'ata Road bende nitie obila mokwor kanyo ma neno nto ok gimiye thuolo mar wuok oko. Aparo samoro mana bende moketo Odinga ok onyal fula ahinya kata ni to en kanye kata opango nang'o to gimwang'eyo bati en ni wuok to biro wuok mar chopo singo manyo wacho ni odiche ma kawuono odhi bedo kod ng'anyo mana madhiro piny owacho mar Kenya Kwanza kata kodoko ni obila to osekumo ng'anyo makamano bati. Eric Owenga erokamano ahinya kuom miyo walerni mana kanyalo penji matin wacho ni nitiere jomoko magin apisa manitiere e Azimio kata jotelo mag Azimio ma wacho ni gisebedo tudruok kod Raila Amolo Odinga kata kamano pok ong'isogi ni en kama chalo nade mondo kik fweny chenro mage mag timo ng'anyo makawuono. Diponi samoro jopiny jabedo ga e kinde ma obila orie machiegni gi para Raila Amolo Odinga tiyudo ka samoro jopiny bende nyalo chopo kanyo machiegni mar mondo gine ni jatendgi no nitiere makare onge gimoro amora kata pek moro amora manyalo bedo alwora mar kama odakie. Ma bende osetimore kawuono koso obila kende ema nitie alwora mar kar jot mar Raila Amolo Odinga? Gie sani to obila kende ema ni e kar pare ma Karen keche ing'ene johera magin aparo pachgi duto ne en alap ma Kamkunji mane ging'iyo ahinya to mae en gima wafwenyo bang'e sa 6 kwawuok koro e pare ma Karen kakoro waridre wabiro chuny boma Nairobi kapok nwayudo maling'ling' kuma koro wantie gie sani. En mana ni jopiny ne nyalo chopo kanyo kech ne ging'iyo mana alap ma Kamkunji to kacha to obila mantiere kacha aparo ni gitemo na ng'iyo to obro wuok kanyo kochimo kanye keche maling'ling' ma bende nyoyudo en samoro kata bende nyo oko onindo e pare ma Karen kalure kod kaka
obila bende temo rido weche mag ng'anyo gi Bati. Erokamano nya Eric Owenga kuom miyowa lipot machal kod mano. Ageno ni pod ibiro medo luwo kapo ni Raila Odinga biro wuok mondo chak safar mare odiochieng' ma kawuono. Nyakwaramogi Owenga nitiere kanyo kendo biro miyowa mathoth ahinya kotenore kod gigo matimore kod kweth mar Raila Amolo Odinga mabende gie sani iwacho ni pod ok owuok yo moro amora manyalo yango ni to en kama chalo nade. Nyakwaramogi chenro mag ohala bende ok obedo makare ahinya e gwenge ma Migori kendo jafwambo marwa George Joma nitiere Migori. Kinyalo ng'e Nyakwaramogi ochune mondo mi oidh achiel kuom orofa migere boma no mondo bed kama kare monyalo nyisi godo chal mar Migori kaka chalo sani mondo pimno ni to gin ang'o gini mosetimore ka bende sikunde bura olor kaluwore kod ng'anyo no matimore kawuono ma chich ni samoro dipoko orocho chenro mag somo e alwora mar Migori. George Juma amose ni misawa miwane chal mar Migori gie sani kata chakre okinyi kaluwore kod ng'anyo ma oluongi kod kweth mopogore opogore moting'o kweth mar Azimio, joriembo mag nyamburko mating'o jowuoth kaachiel kod weg lope bende mating'o mwandu kadhi godo e pinje malibamba. Erokamano Bati awinji makare mana kaka iwachono chuny boma Migori ok en kanyo maber bende ng'ato nyalo wuothe sani ka en huyanga. En ka bende nyaka sani koro chalo gunda ka bende sauti kata duol manyawinje en mana mago mag iro magolo pi wang' kata tiagas kaachiel kod lisas bende nyaka sani koro ibayo kod obila. En gino bende oweyo ka nyaka sani chenrogo mag wuoth ok dhi nyime ka bende mago mag ohala bende nyaka sani koro onge madhi nyime e chuny boma ma Migori. En gino bende kel kaluwore kod ng'anyo ma bende jokanyogo mag johergo mag Azimio moja koro osebedo katimo e chuny bomani. En ng'anyo mochakre kar sa 10 mar otieno ka bende obila osebede apayani karamno kwa pimo kod kinde mokalo sama chal koda maino no ka johera mane ng'anyo ne bete e apaya kendo ne gibago ng'anyo mare kata kamano odiochieng' ma kawuono apaya ler wirani nyaka sani obila koro osebedo ka rakore kodgi ka bende kwa ng'iye kinde mokalo yudo ko obila niketo mana kuonde matin e chuny bomani. Kawuono kochake chupo ma Migori ka ochomo gwenge mag namba maromo kilomita 3 obila okwor e ginga paya ma osemiyo jogo bende nitie kod paro mar ng'anyo osetamogi mondo chop e chuny boma ma Migori. Kweth mag jokanyogo mag bunge la wananchi notemo bago ng'anyo ma kwegego mag namba ka gibiro e chuny bomani. Kata kamano ka ne pod gidong' kod ndara maromo kilomita 2 obila ne ogeng'ni kendo nobako kod lisasi magolo pi wang' mabende ne okeyogi. Ma nyiso ni nyaka sani chenro mag ng'anyo e chuny taon kawuono obila otamore ka bende ma omiyo kata kiwuotho en kanyo bende chalo gunda ma bende koro we makata sama ng'ato wuotho in mana kod luoro ka lisasi ema koro winjo ka sauti mare wuok kaachiel kod iro magolo pi wang'. Ka opogore kod chenrogo mag wuoth watemo luwo skunde mopogore opogore bende nyaka sani onge jopuonjre mochopo e sikul. Achiel kuom skulno mar Muslim bende yudre e chuny boma ma Migori. Kano walimo kanyo kiny mar saa 1 en kama gate ema ochuk dar ema ne rito gate no ka onge japuonjre kata achiel mane ochopo e skulni. Nwatemo wuoyo kod moko kuom jopuonj makanyo. Japuonj duma skul no wuoyo go kokalo yor simo mane oyango ni gin ok ne kono jopuonjre mondo kik bi e sikul. Kata kamano gichi jonyuol ema nobedo kod luoro ni ngima jopuonjre gi onge kama kaluwore kod ng'anyo machal kod mae kendo onge japuonj moro amora bende ne ochopo e skul. En wacho bende nyaka sani koro osekelo paro powuok kuom jonyuol ma bende wacho ni po ni ng'anyo ma kamae pod biro dhi nyime dek chenrogo mag somo koro temo kalo ka dwaro margi en ni ber ka koro piny owacho kawo okang' makare mar tieko ywak moganda jo Kenya koro nitiego ka otende kod ng'anyo bende nyaka sani koro dhi nyime. Nyaka sama wuoyi ni kata kuonde tich mopogore opogore machiegni en apis mar piny owacho mar kaunti ma Migori nyaka sani rangach ma kanyo lor ng'iso ni onge chenro moro amora onge jatich moro amora mochope apis kanyo mondo kodhi nyime kod chenro mag tich kata mago mag piny owacho. En gino bende nyaka sani koro pod wago ta chuny bomani mar ng'iyo ni to nyaka sani jogo bende bago ng'any ma nyaka sani koro ikeyo kod iro magolo pi wang' giramo ni nyaka wang' to ne gichopo e chuny bomani ka bende pod warito ni to bende wang' ne gidu thuolo koso obila pod dhi go tach kae matamogi e chopo e chuny bomani mondo koro gibag ng'anyo kaka ne gisepango. En gino bende koro pod wago tach ka mar ng'iyo ni to odhi chalo nade odiochieng' ma kawuono ka otende kod ng'anyo ni. Juma, kinde ka kinde mibago ng'anyo Migori daraja kata ulalo ma Migori en achiel kuom kanyo ma wenge ng'i ahinya kiyudo ka samoro okel tipa moole kite kokamano to ochwade gi chuma mowang' koni gi kocha mondo kik wuotho bed ni nyalo kalo joma wuok loka koni kadhi loka yo chiro ok nyal timo mano. Kawuono ni chal nade dipo ni ng'anyo miyocho ne ochakore kar saa 10 otieno notimo ma koso kawuono to ne obilo geng'onegi kapok gidonjo ma gidino ulalo ma Migori.
Lipot mano yudo batikao tenre ku obila yango ni obila ne ochopo kar apaya ni kata kar daraja ni kar saa 9 mar otieno. Kabende ne gibedo mana kae mar ng'iyo ne gigeng'o joma bende nyalo kelo gik madino ka. En kama obedo oseng'ere ni kae kama ng'anyo duto chakore ga godo. Kabende kae makose ga din to chiendo mag wuoth koro ok dhi ga nyime. Kata kamano kawuono obila ne obiro mokwongo negi. Kama bende ne ok ne gido chiendo mar keto kite. Kata kamano ka machiegni kod skul primar mar Migori e kama ne giketo kite kendo gichako wang'o tile mag nyamburko. Kata kamano obila bende no biro kanyo mano rakore kodgi. Kabende kitego kaachiel kod tile mane wang'ogo obila ne ogolo te. Kabende kawuono nyawach ni apaya ni kiwuok Migori boma Migori nyaka Namba oler. Kata kamano joma koro wuotho ema kalore kod luoro kalore kod ng'anyo mabende nyaka sadi dhi nyime to ahinya rakruok mae kind obila kaachiel kod jopiny en sama bende obila koro tiyo kod iro magolo pi wang' kaachiel kod lisasi ibaye abaya kamoro amora e alwora mar bomani mok ng'ine to gigi lwar kanye ma ging'iyo mane kamiwinjo ka bende koro oganda koro goe koko ema koro gilengo kod gik magibayogi. Erokamano Nyajo Juma kuom ler matut ahinya kowuok e boma ma Migori kuom gik matimore gi sani. Podo wageno ni ibiro keto wang'i kendo iti bende cheko mondo iwinj gimoro amora manyalo timore muoch mar magina e yo moro amora ibiro fwambonwa mondo minyiswa ni to ginang'o gini matimore kata mamedo timore Migori. Nyakora Mogi adwa ni mondo koro ni wachak wadhi ane nyime kendo wasudane nyaka e gwenge ma Nairobi ka kama jafwambo marwa Edwin Okoth bende osebedo kaluwo wach mar ng'anyo e chuny boma ma Nairobi koting'o mano mag joriembo mopogore opogore ma bende nobwogo mar bago ng'anyo odiechieng' ma kawuono. Edwin Okoth misawa nyiswa ni to chuny boma waneno ka nitiere moko kuom nyamburko ahinya matindo moko be mating'o jowuoth bende mwaneno kochung'. Ok wang'eyo ni gichung' ni gikawo jowuoth koso gichung' achung'a ni koro piny ogo gi nyang'eng'a kama ginyalo dhiye onge. Nyiswa chal mar chuny boma ma Nairobi kotende kod ng'anyo ma oluongi kod kidienje mopogore opogore. Erokamano ahinya George Bati, awinji e yo makare to mana kaka iwachono e chuny boma ma Nairobi kama antiere ane apaya mar City Hall Way manie ni e chuny boma ma Nairobi. Chakre gokinyi Bati onge gima osebet katimore maduong' ahinya kae, onge ng'anyo ma oseneno ma ji wuothe magoye koko kata mawer, to kata kamano ng'anyo chal matimore mamuol nikech onge bende ohala madhi nyime e chuny boma kaka pile. Odiechieng' ma kaka kawuono chieng' tich adek onego bed ni neno ka mitokni opong'o geng apaya mantiere kaka machung'eni kendo onge kama inyalo yudo kama ikete nyamburko Nairobi kae odiechieng' machalo kaka makawuono. To kata kamano nitie kuonde mang'eny ma jomoko wuothe awuotha, jomoko bet abeta, kuonde ma odiechieng' ma pile pile ikano kata ichunge nyamburko e chuny boma ma Nairobi. Omiyo wasewuotho kuonde mopogore opogore, dukni olor, jomoko wacho ni ne giluor biro e chuny boma kawuono. Wasewuoyo gi jogo mating'o ji kata weg nyamburko mating'o jowuoth, giwacho ni ne giluor kata biro gi gokinyi kawuono e chuny boma ne gibiro gi ji matin ahinya nikech dhano luor biro e chuny boma kaluwore kod ng'anyo manobagno. Achal mar arita kwe boridi George Bati mana kaka iseneno seche moko ka nyamburko mar obila kalo ka giluorore kamoro amora kendo ok giyie ni jomoko ochung' achung'a ni go mbaka koyudo ji 3 ji 4 to nyaka oduok penjo ni to utimo ang'o e chuny boma. Omiyo mano be oseneno ahinya mitokni mag obila ma oko morwako uniform to gi moko morwako arwaka lewni mag raia giwuotho kamoro amora kendo dakika mathin mokalo chien kanyo George Bati nomak ng'at moro kae mane otwere gi nyororo ka temo wacho temo golo ng'ur mare kaka ja Kenya man gi chandruok ma giwacho ni pek mar ngima osebet ka chande. Omiyo kane otemo twere gi nyororo e apaya machung'eni, obila no biro kendo mang'eny manogole kanyo mokawe lep modhi kode kata kano be nogo uwi ogo koko to nok giwene thuolo kala matin. Wasedhi e gwenge moko kaka kuonde ma jowuoth madhi dala Machakos kama weg nyamburko mating'o ji madhi e gwenge mopogore opogore chako e tich. Gimbe giwacho ni kanyo mitokni mabiro ga pile, mitokni 100 odiechieng' ka odiechieng' kawuono onge mtoka mawuok, onge mtoka madonjo. Osigo mano onego bed ni dhi e gwenge kaka Busia, moko ndiki Awasi, mane dhi Kisumu, nyaka Machungwa mabe giwacho ni koro dhi kethore pod onindo e chuny Machakos bus station. Omiyo mane kaka boma chal Bati onge ng'anyo ma ji go koko kata ni ji gore, to kata kamano ohala bende onge matimore. Erokamano Edwin, mana kapod inyisowa kaka chuny boma chalo, joriembo mag nyamburko matindo mago miluongo ni taxi matiyo kod lony manyasani bende nolando ni gin kod
gik madiyogi mane owinjo bed ni ginyiso piny owacho gin to margi chal nade? Dipo ni joma idhogi nitiere koso gin bende, nikech aneno ka moko kuom nyamburko kido matindo ma samoro inyalo tud kod ohala machal kod ma karingo e chuny boma ma Nairobi. Ma nyalo nyiso nang'o? Nyiso ni to bende jok ma samoro iyudo ka e dho dukni miuse nitie jomoko ma jaket gigegi matindo tindo, kata kopo ni ng'ato sukache dwa dok piny matin to nyalo nune sweet moro kata tam moro mondo mi oduokne sukache kama kare dende. Magi to be waneno ka nitiere kata jok moko ma uso machiegni kod kuonde ma ichunge nyamburko. Bati bedo ni ji ok obiro e chuny boma, tiende ni onge ohala moro amora madhi nyime. Weg nyamburko mana kaka iwacho no nobwogo ng'anyo odiochieng' manyoro, to kata kamano ng'anyo gi no chal mane ogol oko nikech lokruok mane oket kod jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen. Mano wacho ni koro puonj mane chuno gigo ni nyaka gidoge kaka joriembo ok bi tim kaka nochan, kendo ibro ochore mbele nyaka dwe mar 9. Omiyo mano koro chal ma en ng'anyo mane osegol. To kata kamano, kata gigolo ng'anyo to jogo ma giting'o jowuoth mane nya biro gi nyamburko go e chuny boma, kata jogo manya tiyo gi nyamburko kawuok e chuny boma ema nok obiro. Mano nyiso ni onge ohala madhi nyime, nikech ka dhano onge e chuny boma to onge ohala madhi nyime e chuny boma. Omiyo dukni mang'eny olor. Ang' nwakelne nyikwa Ramogi sigana no gotieno mar nyiso kaka dukni mang'eny olor, jowuoth mang'eny onge kama dhiye, gimoro amora ma timore e chuny boma kaka pile kawuono opogore ahinya. George Bati. Nyakwa Ramogi, mano Edwin Okoth, jafwambo marwa ka bende nitiere chuny boma ma Nairobi, kama onyisowa chal mar weche chuny boma ma Nairobi. Wacho ni ohala onge chuny boma ma Nairobi, Nyakwa Ramogi. Omiyo kata gik mineno gina jok mawuotho matin. Adani mondo wadhi nyaka e gwenge ma Kisii. E gwenge ma Kisii kinyalo ng'iyo Nyakwa Ramogi, en odiochieng' ma bende otimo weche mopogore opogore. E thuolo ni wayudo ka obila nyaka gie sani wuotho e apeini mantiere chuny boma ma Kisii ka gitemo keto arita makare. Mana dakika machuok mokalo waneno nyamburko mar bogi maduong' mating'o pi mikuoyo kuom oganda ma samoro dwani mondo mi oba nyong' e wechegi mopogore opogore. Iyudo ka bende nitiere kanyo. Crispin Otieno, ma en jafwambo marwa ma Kisii, neno ka ong'iyo ka bende dipo ni nitiere ng'at moro manyalo ruchore kata mana gi kindudi manyalo kelo rochruok moro amora, kata kamano obila nitie. Crispin, nyiswa ni to chal mar boma ma Kisii chal nade kawuono, nikech odiochieng' mar Tich Abich chieng' Sabasaba ne en odiochieng' ma bende boma ma Kisii en achiel kuom bombe mane ng'anyo timore. Odiochieng' ma kawuono chal nade? Okenge mage ma obila oketo mar thiro kethruok mar mwandu kata jok manyalo ng'anyo manyalo wang'o tiende nyamburko e apaya kod gik machal kamago? Kisii chal nade, Crispin? Bati mana kaka iwacho no biro achiel ka wuok mano kama apaya ma wuok Kisii kochimo Kilgoris, kama ng'anyo osebedo chakre okinyi nyaka koro sani. Mana kaka inyalo neno, adwani mondo anyisi gima timore ka. Kuma wantiere ni polisi osebedo ka tiyo kod iro malungo wang'. Mana kaka inyalo neno, mano gin geche moting'o pi malungo del, kendo apaya ni chakre kar saa 2 okinyi ne olore nyaka sani ka jopiny mosebedo ka ng'anyo osebedo ka chopo ka kedo kod obila chakre okinyi kaluwore kod wach mar ng'anyo mar Azimio, ka giwacho ni ngima osebedo matek. Omiyo nyaka sani kuma wantiere ni kata obedo ni obila wuok matin, gisebedo ka kaka kite bare, obila bayo tiagas, jopiny bayo kite. To mana ok Mwembe ka kende, kata mana gwenge ma Daraja Mbili bende waseyudo report weche ok beyo kuno, kendo alwora ma okwako boma ma Kisii. Weche mag ohala chakre okinyi onge ohala moro amora matimore ahinya e boma ma Kisii, kata kuonde mag gidho geche onge gari moro amora matiyo nyaka sani, kata jogo mariembo apiko onge ng'ata matiyo e boma ma Kisii. Mano nyiso kaka weche osebedo matek. Kata kamano, Tich Abich mokalo nwaneno ka jopiny donjo e boma ma Kisii. Odiochieng' ma kawuono obila no ket kar rombgi, kendo pok kata obedo ni ne gitemo chopo gokinyi ma giwang'o apaya mopogore opogore ka gimoko mach kuom tie geche, nok gidonje boma. Kata kamano nyaka sani boma onge ng'ama nitiere, gin mana polisi ma medo timo patrol. Mana kaka kama wantiere ni bende apaya udin, onge gari moro amora mosebedo ka kalo ka chakre okinyi saa 2. Nitiere jogo moko be wacho ni noyudo hinyruok mopogore opogore kendo tergi kuonde thieth mopogore opogore e kaunti ni ma Kisii. Omiyo ang' ne walunu wechego. Nitie jomoko be wacho ni nitiere yudhe moko ma wuotho gi
probox kendo gisebedo ka gitongo ji ahinya gwenge ma daraja mbili. Ang ne wadhi ane nikech onyiso ni tintie moko moseter hospital mong'ere kaka Nyangena, kendo ang ne los kod jotendo bila kaluwore kod kaka weche chal. Kata kamano kaunti ma Kisii weche ok beyo, kendo en mana ng'anyo okinyi chakre okinyi saa 2 nyaka koro sama walose kod ni Bati. Ang ne wamed miyo report kaluwore kaka weche chalo e kaunti ma Kisii kaluwore kod ng'anyo mar Azimio. Jopiny wacho ni weche pod ok beyo ahinya ngima ma koro sani tek ne jopiny momiyo giwuok oko mondo gitim ng'anyo. Bati yeno kuom miyowa lipot kowuok e boma ma Kisii kama wacho ni obila oketo okenge duto manyalore mar neno ni onge mwandu moro amora mar japiny manyalo bet ni okethore kata japiny moro amora mohinyore. Kata kamano lipot ma bende Crispin nyisowa en ni nitiere moko kuom oganda machalni oyudo hinyruok kaluwore kod rakruok ma obedo okinyi ma kawuono kendo tergi ute thieth. Obro luonwa mago mondo miang' unyiswa e thuolo machielo kotenore gi weche mag ng'anyo ma kawuono. Nyakora mogi adwa ni mondo mikoro ni to wateri e yweyo kendo wadhi ane ni to bang'e wabiro duogo kod weche mamoko ma bende ma owuok e gwenge mopogore opogore. Nyakora mogi kaponi pok wadhi e yweyo no, adani mondo mi anyisi moko kuom tipo kata picha ma wuok e gwenge mopogore opogore, Nairobi ka, gwenge mamoko ma bende pok nwanyisi, gwenge ma Nakuru kachiel kod gwenge mamoko. Mano tipo mineno go nyakora mogi gin ma nitie kar dak ma Kibra gi sani kaka weche chalo, kendo gin pichni manyiso kaka obila wuotho kendo gitemo neno ni arita kwe oketi e yo makare kendo e yo mongirore ahinya ka jopiny bende neno ka moko osego badgi gi badokela, oseriwo badgi kod badokela. Bangli osemako gi nyakwara mogi, kendo mano nyiso ni obila temo keto ondamo kod okenge mong'ith mar neno ni okoket gimoro amora kata chenro moro amora manyalo ketho mwandu kata hinyo ngima jopiny e kar dak ma Kibera. Wabiro nyisi mathoth ahinya nyakwara mogi e gwenge mamoko bende. Kaka kamano gie sani to yiena mondo wakaw yweyo moro machuok ka waduogo pod wan gi mathoth ahinya. Inyisa ni kapok wadhi e yweyo no nyakwara mogi, adwa ni mondo miwa itudre kod jafwambo marwa ma Nakuru, Marian Nyambura, ma bende en jafwambo marwa ma Nakuru. Wadani mondo mi wawuane kode mondo mi onyiswa ni to gwenge ma Nakuru chal nade gie sani king'iyo maber neno ka obila obedo ng'e. Marian, good afternoon. I hope everything is moving on smoothly, though we know it is a demonstration day and police officers are trying to put everything in order so that the operations and the normal activities of the day can be restored. What can you tell us about what is happening in Nakuru from morning till this moment? Naam, shukran George. Kwa zaidi ya saa 3 katika eneo la Nakuru Magharibi kumeshuhudiwa hali ya sintofahamu pindi tu ambapo baadhi ya waandamanaji walipojitokeza kuandamana kwa niaba ya kuandamana kwa nia moja tu ya kuhakikisha kuwa kushinikiza serikali kuhusiana na masuala tofauti masuala tofauti, lakini kile ambacho tumeweza kuona hii leo kwa zaidi ya saa hiyo kuanzia mwendo wa saa 4 asubuhi ni kuwa maeneo ya Shabab, maeneo yale ya Mazembe na maeneo ya Pondamali hali si hali, hakukaliki hapa. Kile ambacho tu tumeweza kuona ni kuwa baadhi ya waandamanaji wanaandamana kwa kutumia barabarani, kuwasha moto barabarani kama njia moja ya kuandamana, na pia vile tumeweza kuona wakirusha mawe kwa baadhi ya wale maafisa usalama ambao wamefika hapa kuweza kuwatawanya. Lakini waandamanaji pindi tu ambapo wanafanya hivyo, basi tunaweza kuona maafisa usalama wakichukua vitoa machozi na kuzitumia kutawanya baadhi ya wale ambao wamefika katika maeneo hayo matatu ambayo niliyoyataja wakiandamana. Kwa hivyo ni mambo ambayo tumeweza kuona maafisa usalama na baadhi ya waandamanaji wakikimbizana kuhusiana na swala hili zima. Maafisa usalama wakitaka kushika doria na vile tukiweza kuona waandamanaji nao wakijitokeza kushinikiza serikali kuhusiana na masuala tofauti. Kwa hivyo kufikia sasa bado maafisa usalama mambo ambayo tunaweza kuona ni kuwa maafisa usalama bado wako ange hapa wakiweza kuongeza baadhi ya vitoa machozi, na sasa kile ambacho picha ambazo unapata ni kuwa bado wanatupa vitoa machozi kutawanya baadhi ya wale ambao wamefika kuandamana hapa katika maeneo ya Shabab. Ni picha ya moja kwa moja hapa
na tukiweza tu kuzidi, ni masuala ambayo tumeweza kuona yakishuhudiwa kwa zaidi ya saa 4 sasa, kuanzia mwendo wa saa 4 asubuhi hivi. Maeneo hayo matatu hapakaliki kabisa na kusitisha shughuli za biashara katika maeneo haya. Wanafanyabiashara wote wakilazimika kufunga biashara zao ili kuhakikisha usalama wao, na vile vile maafisa wa usalama wakihakikisha kuwa nao pia wako ange kuhakikisha usalama umerejea katika maeneo haya, na baadhi ya wale ambao wanaandamana wasitishe shughuli hizo. Kwa hivyo George, ni picha tu ambazo mtazidi kuzipata moja kwa moja pindi tu ambapo huenda kama shughuli hizi zitaweza kusitishwa ama maandamano haya yataweza kusitishwa. Ni swala tu ambalo tutazidi kuambia ama kueleza mtazamaji wetu, lakini kufikia sasa hali ndio hii. Bado maafisa wa usalama wanazidi kukabiliana na wale waandamanaji katika maeneo ya Mazembe, maeneo ya Shabab na vile vile maeneo ya Pondamali. Asante sana Miriam Nyambura kwa taarifa hiyo mbashara kutoka sehemu za Nakuru, ambapo tunaona baadhi ya mawe yakirushwa na maafisa wa polisi wakishika doria kuhakikisha kwamba mambo yametulizwa wakati huu. Asante sana Miriam Nyambura. Nyakora Mugi magogin weche mawuok gwenge ma Nakuru mabende ineno ka obila mago ma oting'o gik mopogore opogore magitemo geng'ore godo mondo kik wechegi bed manyalo kelo hinyruok ne gin kata joma moko mabende nitiere machiegni. Nyakora Mugi mane kaka weche chalo Nakuru, Miriam Nyambura omiyowa lipod na achiel kachiel kendo omedo menyonwagi en seche mabende nyiso kaka weche chalo e gwenge mopogore opogore. Nyakora Mugi thuolo mana nyisi ni wadhi e yweyo chakoro chopo, nikech nowinjo bed ni wadhi e yweyo to jafombo marwa Miriam Nyambura noseikore mondo miyo nyiso kaka weche chalo, kaka weche mag gwenge mag Nakuru chalo. Wacho gwenge machalo kaka Shaba, Pondamali kachiel kod gwenge mamoko ma wacho ni nyaka ge sani weche mag ohala ochung' kendo onge chenro moro amora madhi nyime. Jopiny wuotho ka gin kod luoro, obila medo temo keto ma ginyalo mar neno ni arita obedo kare. Wabiro medo mi mathoth ahinya bang' yweyo ni kuom moko mabende timore gwenge mopogore opogore. Nyalo paro ne wasenyisi matimore boma Wenga, Luonwa Raila Amolo Odinga kama diponi entiere nyaka sani pok oyangore, kachiel kod chuny boma ma Nairobi Edwin Okoth bende nitiere kanyo, Kisumu bende nwasewuoyo gi Mili, Migori, George Juma, to gwenge mamoko bende pod odong'. Walter Nyambaga nitiere gwenge ma Kibra. Nyakora Mugi kendo wabiro dhi e yweyo gie sani ka wadhi e yweyo dani mondo mi aweyi kod kaka weche ne chalo e boma ma Nyeri mabende jo matatu kata jogo ma nitiere sekta mar nyamburko mating'o jowuoth nodhi e ng'anyo ka giwacho ni gin bende wuoche diyo gi kamoro. Nyakora Mugi wadhi e yweyo ka waduogo to wan gi mathoth waweyi gi pichani. Ile shida iliyoko na madereva ni hapa Murkomen alikuwa amesema madereva warudi shule ndio barua zao ziwe renewed. Wakasema hataki condition, wanataka barua mtu akienda kwa Simba alirenew barua yake kama vile alikuwa renewed before. Niliamka asubuhi na mapema kuelekea shule Udhaya Boys, lakini nikakuta changamoto hapa na pale kwa sababu hakuna magari. Kuko na mgomo, tumetembea karibu kilomita 4 na tujui tutaelekea wapi na tutamalizia wapi. Kama ni accident kwa mwaka wakisoma waseme Nissan matatu imeua watu wangapi, basi imeua watu wangapi, personal vehicle imeua watu wangapi, wale wanapita kwa barabara na miguu wamekufa wangapi, wapikipiki ni wangapi. Kwa hivyo accident yote isemekane ni matatu. Nimefurahishwa leo kuna job, kuna kazi sana, sika kitambo juu ya venye magari zimegoma. Naweza penda hata kuishi hivyo juu saa hii hata siwezi kosa 1,500 kupanda hivi, madozi iko. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Be manyo mabati magedo motegno maedre nengo mogonyore. Kidani mabati nikoro mabati kidenyo mopogore opogore maedre nengo mogonyore. Mabati magwa gin mabati modak na lobuora, gin mabati mag nyasi kendo malombo wang'. Chulata malo 50 ka balance modong tibiro chulo chiemo kilo mabati kama intiere. Wakilo mabati menyo kodwa nono monge chudo mora mora. Limo Eastern Bypass maedre kinde ka Maxi kod RFH Hospital mapping stage. Boresha mjengo na Kidani mabati. Welcome to Shabikila,
Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Pare nigi slimero kende inyalo weyore gi landlord ng'ata nyalo bedo gi ot mulungo nyinge kokalo kuom Boma Yangu. Yudi ot mulungo nyinge kawuono. Chak kungo ne deposit mar atamalo 10 madore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma ulungo nyingi. Ndikri ka idio *832# kata gol mbui mar www.bomayangu.go.ke bang' ket siling 200 mar registration gi deposit mondo thuolo mar yudo ot mulungo nyingi ni kik bay oko. Chukua hatua ujipatie keja yako leo. Piga *832#. Machiegni kendo nyakora mogi bang' dhi ywe madundo pod wadhi nyime gi weche motenre koda mago matudre gi ng'anyo. Chenro mag wuotho bedo kod ng'ikruok e kaunti ma Busia bang' nyamburko mating'o jowuoth chungo chenro mage mag wuoth kaluwore gi ng'anyo ma oganda jo Kenya kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance obago kawuono e pacho ka. Ma biro mana ndalo achiel kende bang' weg gechego lando ni gibiro riwore kod ng'anyo ma kweth mag Azimio luongo kawuono ka gikwedo chike manyien mag piny owacho ma koro iwacho ni piny owacho keto e sekta mar wuoth ma bende giwacho ni biro kelo negi pek kaluwore kod pek mar ngima ma koro medore pacho ka bang' idho mar nengo mar mauta. Johala e sekta mating'o joriembo mag geche madongo mag trela, joriemb nyamburko mating'o jowuoth kod joriembo mag pikipiki wacho ni ok gibiyie ni chik makoro dwaro ni mondo gichul omenda maromo siling 1,050 e wi omenda ma gisebedo ka gichulo mapile ochako tie pacho ka. Mimi nitasema hivi, sisi tukiwa hapa, sisi ndio Wakenya halisi kabisa. Baba amenituma akaniambia mimi na Oparanya na Eugene tukuje pande hii ukalishe wefu. Alafu jamaa siku zao zimeisha. Muliona Ruto akifanya vitisho ya pesa 8. Aendelee tu na vitisho na akienda huko State House. Nataka musaini hii kuonesha kwamba wakati wa Ruto kutoka State House ni saa hii. Wanapanga nyinyi mkue mnatoa ushuru na wanajenga regions 2 peke yake. Gachagua alisema kwamba ati kama wewe sio shareholder, usiombe chochote. Nyinyi ni shareholders wa UDA. Inamaanisha 20% ya Kenyans ndio watafaidika. Kwa hivyo region 2 peke yake Kenya ndio itafaidika. Tuko pamoja. Maandamano ya leo ni amani. Si namna hiyo? Sisi tunalalamikia hali ya maisha ambayo imekuwa ngumu. Kwa sisi wote. Sikali hiyo. Owuok Busia wadhi nyaka gwenge mag Garissa kama chenro mag wuotho bedo kod ng'ikruok e kaunti ma Garissa kaluwore gi ng'anyo ma oganda jo Kenya kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance obago e pacho ka odiechieng' ma kawuono ka weg geche ni kod luoro ni jo ng'anyo kidek ketho nyamburko magi. Jowuoth mowuok Garissa kadhi Nairobi kod Mombasa nobedo kod pek ka geche mating'o jowuoth ne ochung' ka koro ne ochung'gi ka gimanyo yore mamoko kata chuno gi mondo gimany yore mamoko mag wuoth. Johala ma weg nyamburko go wacho ni chike manyien ma piny owacho keto e sekta mar nyamburko gin chike ma ok ginyal yiego kendo giwacho ni ok bibedo negi mayot mondo chikego ochak tiyo e sekta no mar nyamburko. Alafu kuna masharti zingine serikali wamezileta, yani leseni expire. Mtu ambaye alikuwa anaendesha miaka 20 hii gari anaambiwa ati leseni yako expire, unarudi shule. Yani uanze class saa hizi. Hiyo sasa tunaona ni shida. Sasa serikali tunataka waangalie hii maneno. Waangalie na tunataka hii kitu ibadilishwe.
Tunataka hivyo. Aswa mimi ni mtu wa transport, mimi naendesha gari na ile maandamano sisi wenyewe tunaongopa. Sababu ni kwenda na gari yako ingongwe mawe itakuwa gharama nyingine kutengeneza. So unasema afadhali ile kazi ikae, ukae na shida zako kwa nyumba kuliko kwenda gari yako pengine ipigwe mawe na wenye pengine hauwajui. Na hakuna mali unaenda kukilemu. Yeah. Na hii maandamano husababishwa na serikali vile waliweka maisha iko juu, gharama iko juu. Na serikali walitahidi ya kwamba wakati walikuwa kwa kampeni zao walisema tunaweka gharama ya maisha chini, na hiyo imekuwa kinyume na vile waliongea tambo awali. Sasa ndio sasa imesababisha sisi zote, hata gari tutaanza maandamano, hata hii Nairobi na hata hapa gari itaanza, Wajia itaanza, Ndera itaanza, kila mahali itaanza, na biashara hiyo iwache ikae ifungwe kabisa. Ndio hata haina maana, ndio maana vile mkoa gharama iko juu. Jod bura ma Kenya Kwanza mawuok e kaunti ma Kirinyaga oseyo azimio la umoja wan Kenya kuom ng'anyo mageto jiwo jopiny ni kik chulo osuru ne sirikal. Jaod bura ma Kirinyaga Central Gashogi Gitari olero ni ng'anyo mag azimio ni kod paro ma ok ber ne dongruok mar Kenya. Okone sirikal mondo mi jo Kenya mijing'o ni arita margi ni kare kendo ohelni magi ok bi kethore e ng'anyo mobagigo. We will not allow you to destroy our businesses. We will not allow you to destroy and stop education programs in our county, as we want to continue working. And we want to tell Raila, you cannot achieve a different result using the same methods and the same approaches. We are used to your demonstrations, and it's so unfair that there are people who are mourning the country that they have lost their sons and daughters out of this maandamano. On the economy, you cannot change the economy by doing maandamano. The day you tell people not to go to work in Nairobi, watu wetu wamekomboa maduka huko, kuna watu wameajiriwa. When they don't go to work, they are still paying rent. When they don't go to work, staff are still being paid. When they don't go to work, Matatu's business comes down. You are spoiling the economy more. We will not let you bring our businesses down. That one I can assure you, not disprice our students, our pupils. They must go to school. Erokamana nyinya Karamogi anuka toti Cardinal mar Migori wacho ni ngima tek kendo ng'anyo emanyalo konyowa mano kalore koda toti mar Migori. Karo Serena Nyaboro wacho nitiere Sega, wacho ni Sega ka eka ng'anyo chakore gimoro madhi dakika 15 16 mokalo. Jared Nyakie japuonj wacho ni otek kodwa Mikei police no olo tiagas gokinyi mapek kendo oganda to podoramo ni nyaka ginyi sirikal ne ngima ok dhi kodgi maber. Aneno lendo yo makare kawuok Uradi iluongo ni Samuel Achenje wacho ni neno ayo makare kendo oluwo wechegi. Batiano this Ounda kawuok Nyamanga School nogombo ng'eyo ni to Ogai mar Azimio la Umoja wan Kenya Raila Amolo Odinga opange nang'o to bende kama intino ni en kama chalo nade samoro okinyal ng'eyo mano kaluwore kod weche makaka gipango odiochieng' ma kawuono. Nyaogenya Jarabolo kawuok Usonga wacho ni nena maler ahinya kendo en koda nyaka giko. Erokamano Nyaogenya Jarabolo. Ramogi TV ok en morwa mar ng'anyo to en ni litnwa kaluwore kod chal mar piny mangima tek goni bech gik moko omedi malich to sach ng'anyo to polis muocho tiagas kadisko matanga muocho tiagas kadisko matanga otis tinga oganyo mara pogi Kenya mkago kendo omiwa ler mar wachni. Alphonse Soja wuod mwalimu kanitiere dala mar Migori jopiny obed gi maandamano mamuol bayowa gi kite ok bibero chumi kata wan otek kodwa. Mano obila uloso obila miluongo ni Alphonse Soja wuod mwalimu owacho ni jopiny ong'anyang'anya mamuol bayo obila gi kite ok bimiyo ngima obed mayot. Bende wamedo jiwo obila ni mondo kaber to gin be kik gider kuom jopiny gin manyalo miyo gibedo kod chuny malikore kata chuny magoyo kibi kaluwore kod ng'anyo makawuono.
Mzee Ondu kawuok Rabuor wacho ni en gidhi nyaka macha tonga, okay? Nyasuba koa Karachuonyo Center mar Nyangweso wacho ni waol gi pek mar ngima omiyo koro sirikal winjo duond jopiny. Wacho ni ng'ato ndiko gimoro kanya Kwaramogi mawaya mondo mi adhi ir jafombo marwa Joja oko mabende nitiere boma ma Mombasa. Onyiso ni to gwenge ma Mombasa chal nade kang'iyo toke aneno ka tuk nyatiende adek ringo kanyo. Kang'iyo ni kwe nitie Mombasa koso nitiere gimoro mabende otimore motenore kod ng'anyo kata manyiso ranyisi mar ng'anyo ma kawuono bagi e pacho kar. Bende unyalo paro ni Joja oko nchimi wa report kotenore kod joriembo mag loche mating'o mwandu kawuok e dho wath ma Mombasa kata e gwenge mopogore opogore kata pinje mopogore opogore kanyo noluongo ng'anyo margi. Okang'e ni gin to margi chal nade, inyalo nyisowa kaka weche chalo Mombasa odiochieng' ma kawuono tich adek. Erokamano ahinya George Bati. Mana kaka iwacho no, kaunti ma Mombasa kaendi bende ne wantiere gi ng'anyo, mane wantiere gi ng'anyo tieng' ariyo. Mokwongo en mana miwacho no mar derepe mag loche mane obago ng'anyo margi e alwora ma Miritini, kuma nyaka sani endi derepe adek ne omaki kitudo gi ng'anyo no, to gin to ong'ere maler ni ng'anyo margi ok en mano mar ng'awruok mar ngima, mak mana ni en mano matemo kwedo moko kuom Kipchumba Murkomen ne okone gikado oko kata gichungo wach dwaro ni mondo gidhi gitim testing cha, ne gikone gin mano giyiego kendo gikoni duol mochuogi mar nono wachno nyaka dwe mar 9 gikoni giyiego ma gin gima gidwaro en ni wachno kata chike manyien mitem kelnigo mondo rucha oko chuth eka koro gidhi weyo ng'anyo megi. Koro loche duto mowuok Mombasa kaendi kadhi e bombe mopogore kata e pinje mopogore ne ochungi kendo onge lori mora mora makawuono ne ringo kuwuok e wath Mombasa kadhi kamora mora koting'o sike. Kopogore gi mano ne wantiere gi ng'anyo bende mano e apaya mar Moi chuny boma ma Mombasa kowuok e Lake Liech, kuma oganda kata jodak e kaunti ma Mombasa ne wuok oko kar rombgi ka gin gi moko kuom jotelo mabende ne bago ng'anyo margi ka giwuok ka gidwa ni gichom e apise mag piny owacho. To kata kamano ng'anyo margi ne obwogi gi obila mane okegi kod iro malungo wang' ka gikoni kaunti ma Mombasa ne okochiwne thuolo mar bago ng'anyo makamano ka gikoni ne kidek rocho arita mapacho kaendi kata e kaunti ma Mombasa kaendi. Nwawuotho bende e sikunde mopogore opogore ka thoth sikunde kwan nyithindo kata kwan jopuonjre mane ochopo e sikunde ne ni piny kipimo kode ndalo mokalo, ka weg ohala bende thoth weg dukni noloro ka gin kod luoro ni samoro ng'anyo ni ne kidek miyo giyud lal kata giyud asara e kuondegi mag ohala. Bang' mano endo ne ng'wech mane nitiere kind obila gi jo ng'anyo ma ibagi giro malungo wan ne gilawre koni gi koni. To kata kamano bang' seche moko ariyo kata adek kochopo gimoro sa 6 jogi koth ne ochako chwe ma en achiel kuom gigo mikone chal ni ne oduogo chien wach ng'anyo mane dhi nyime e kaunti ma Mombasa kae. Koro kochopo nyaka setegi waneno ka geche osechako ringo, weg ohala mane olor waneno ka oyepo, kendo chenro nyaka sani dianga wach ni chenro koro dhi nyime kaka pile, mak mana ni king'iyo apaya pod iyudo ka kwan nyamburko ok gin kaka osebedo ka pile. Bati Joja oko kuom report mawuok e gwenge mag Mombasa ka waneno kanyo kaka weche ochalo Kwaramogi, kendo gin weche ma otimore e gwenge mag Mombasa. Joja oko miyo walera ahinya ka otenore kod ng'anyo mag joriembo mag nyamburko mating'o mwandu kata mendo ni loche bogi madongo mating'o mwandu. Kopogore kod mago bende wacho ni ng'anyo mar johera mag Azimio la Umoja One Kenya ma bende giduto ka iriwo to ging'iyo weche ma diyogi. Azimio la Umoja kwedo sirikal kod pek mag ngima magiwacho ni omako oganda kachiel kod bende oganda ma gin joriembo mag loche mating'o mwandu, to yuago wach mag chike moko magiwacho ni koro sani sirikal obirogo ma miyo gibedo kod pek e tayo chenro maggi ma konyogi kaka oganda. Wadhi ni nyime Nyakwaramogi en ni piem mag wer ma okelo kanyakla sikunde mag Nyanza obedo gi ng'ikruok kaluwore kod luoro mar ng'anyo ma ochan kod Azimio la Umoja One Kenya kod riwruoge mamoko. Tukego manyiso ne ochakore chieng' wuok tich e kar tiegruok ma Migori TTC koro chungi kata odoko ni winjore tiek gi odiochieng' makiny. Komishona mar kaunti ma Migori David Gitonga oyango ni piem makamano chungi nikech luoro manitie ni ng'anyo ne nyalo rocho arita mag jopuonjre go. Jopuonjre ma kwan gi romo 13,000 noyuore tukego mag piem mag wer. We had the honor to host the regional music festivals
They have been going on from Thursday last week. However, due to Sapa on Friday they were not held due to security implications. They resumed again this week. And the organizers, based on the fact that we're not sure about the outcome of planned demonstrations, on Thursday and Friday we'll have the secondary schools edition, which we learn for the 2 days. Erokamano nyakora mogi kuom ketera mogi TV weche manyien mag migago lichima kawuono mabende gwenge mopogore opogore nyakora mogi waloni kaka piny chal kendo in bende nyalo miyo pachi mondo mi nyiswa ni to gwenge ma intie chal nade. Gi sani yiena mondo mi achaka teri yweyo machielo ka wadugo to pod wan gi weche mamoko ma wan godo e migago lichima kawuono. Kete manera mogi TV. En gima nyalo pidho gi yore mang'eny. Nitiere sama watiyo gi kwata gi mpidhe go wanya timo gi cuttings, wang'ado kaka ng'ado ga gine mpidho go niya. Otimo maber e lope mang'eny. Nepia en mana kaka irite, but kiyudo da lowo maber maber nikech iwacho ga ni japur maber kadwa puro. Kapok iketo gimoro amora e lowo, tikuongo itimo gima iluongo ni soil testing. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, mondo beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Majini nyakora mogi wadhi nyime koro wadonje weche mag tuke. Kama weche mag tuke ni kitugo maro 15 mane kod ng'ol ok bichopo e piem mag manyo tiko mar tuke mag Olimpik